Kamora mora maintinya kwa Ramogi wakini machiegni odhiambo machielo mar Jumapil odiechieng' mar auchiel dwe mar aboro 2023. Weche manyien mag ratil chakore gi sani nyakwa Ramogi tielo mokwongo marwa en weche manyien. Tielo mar ariyo en twak odhiambo ni Ankailo Lydia Okeyo e weche manyien mabende wadhi kelo ni gi sani. Lydia bro bedo oko matin kuom thuolo moro ka en gi weche achiel ariyo ma pod oiko nyakwa Ramogi. Kao kamano to yiena mondo arwakni machiegni odhiambo ni kikao iti kod wang'i kendo ikete Ramogi ting'o di bed gi ng'eyo kuom gik matimore e alwora mari. Wan gi mathoth ahinya ma oting'o weche mag siasa. Kweth mar Kenya Kwanza wacho ni ngang'o ok gibi yie mosruok, ka Raila Odinga bende wacho ni ok odich gi mosruok kod jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho mare otimo mudho. Kopogore kod magi nyakwa Ramogi nitiere weche mabende moko kuom kweth mar Azimio wacho ni chal ka gima jata buche ka do mochung'ne weche mag maunde piny mangima ICC Karim Khan neno bire pacho ka kendo ipenjo ni tang'o momiyo nobiro. Gin weche mawaluwo nyakwa Ramogi, weche mowuok e counties magwa ka kod kacha kachiel kod ma otenre kod weche mag somo bende. Med kod wachakon nyaka giko mokwongo wayud thuond weche. And they must now get rid of this jigger of jealousy. Utashika mkono mnapeleka uchafu. Sisa kushika mkono Ruto mbani chafu. Kweth mar Kenya Kwanza omedo makochung' ni sirikandgi ok nyal pod ne Azimio ka Raila Odinga bende ng'ong'one wachno ni en ok odwar lemo. Wewe mtu awe ameua ndugu yako alafu unaona prosecutor anakuja kunywa chai kwa nyumba yake, utakuwa na imani naye kweli? Jotelo mag Azimio la Umoja koro nyiso chich e wi limbe mar jamin bura e doho mar ICC Karim Khan e pacho ka. Jaluo bro dak makati dagi, jaluo bro dak adimba, kendo wakwani joluo oduma manyo yudo nyoro kanure dere nyanga maonge dero jodogo godere. Jodong Luo bende koro jiwo oganda mondo okung cham e kindeni ma keyo osewuok. Nyakwa Ramogi wakini machiegni mar yudo weche manyien adimba ka seng'isni mag gin weche manyien mag ratil odhiambo mar Jumapil sa achiel mar otieno. Kamora mora ma inti jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo Nyagem Oremo. Kama bende nyakwa Ramogi wan kod weche mathoth ahinya modani mondo wakelni achiel kachiel ma bende dhi nyime. Nyakwa Ramogi ma bende nyisi nitiere twak madhi bende achiel kachiel kod jatend piny gin weche ma wamedo luwo ni nyakwa Ramogi odhiambo. Weche manyien mag ratil omoko kendo poto miyo kaidwa ni bed gi ng'eyo matut to kete mana ka e Ramogi TV kachiel kod bende keto wang'i e mbui marwa mar Ramogi TV Kenya kachiel kod Twitter handle @Ramogi TV KE. YouTube marwa bende nitie achiel kachiel nyakwa Ramogi nyalo luwo wechegi. Machiegni nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto omedo golo chung' motegno mar chwalo dongruok masawa mar piny Kenya mana kaka ne osingo e kinde mag kisera mar ombulu. Ruto kod jotelo mamoko ma Kenya Kwanza osingo ni onge thuolo ne kweth maketo piny owacho tesre mondo donje sirikal. Jafumbo marwa Walter Nyambaga lero no wachni. Limbe mare masawa mar piny Kenya odiechieng' mar ariyo e kweth ma Kenya Kwanza omedo kalagi ni sirikand Kenya Kwanza ok nyal chiwo thuolo mar mosruok kod tend Azimio e kaka yor ndoso sirikal kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kama jatend piny William Ruto bende omedo golo siem e wi tulo moseneno pachoka. Ile kitu ambayo tumesema haitafanyika tena Kenya yetu ni mambo ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, kuharibu mali ya umma. Hiyo tumesema sio demokrasia. Tend Kenya Kwanza okoni Azimio ne kod siasa mag ichlit kod ngunya mok nyal dongo Kenya kendo duoko oganda e mudho. What we need to do is just to help these people to come to terms that William Samoei Ruto, Rigathi, our leaders, and they must now get rid of this jigger of jealousy so that we can move forward. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oko dong chien mar chwalo seyo ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta kotude kod siasa mag pogo ganda mamasa mar Kenya. Si Ikulu ilitumika vibaya sana. Ilitumika kuleta uchochezi, fitina,
kuhonga watu, kuchochea. Hata sisi tukashindwa kama iko hapa Sagana. Lakini watu ya hapa pia ni kichwa ngumu. Hawa your excellency, hawa ni kichwa ngumu. Sasa unajua tuliongea na hawa tukaona sasa siku za uhuru siku karibu kuisha. Amnakuja hapa kila siku BBI anatoa pesa, watu wanakula, wanaenda. Ruto olose maga masagana kama ni ogolo chung motegno ewigigo mosetimo to kod mago mochano timo kabendo ogolo singo ni oko bidok chien. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa mlima na watu wa Kenya ya kwamba sitawaangusha. Na ndio mnaona hii kazi tunafanya na bidii na kujitolea. Naona watu wengine wanasema nimekaza watu sana, lakini ni kwa sababu ile mumetufanyia, mahali mumetutoa, hatutaki ifike siku ya kwamba nyinyi mtasema ile juhudi yenu imeenda bure. Nieleze hawa kwamba tuko na industrial parks ambazo umetuwezesha tutaanzisha katika all 47 counties. Number 2, umeshikilia sisi kwa upande wa health. Tunaendelea kwa sababu ya community health promoters ambao umesimama na sisi. Jatend pinyo konyo mako tol motegno ni joten migepe mage nyaka ban manasati ne tich nono to biro siemo negiyo. Mukiona vile na kaza hawa marafiki zangu viongozi wenzangu ni kwa sababu mimi sitaki aibu ya kuangusha. We will not fail you. We want to say, nimeona watu wakipiga kelele ati sisi ni wengi kwa serikali ya William Ruto. Yes. By choice, by strategy, by design. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai mar Azimio Raila Odinga omedo nyiso chung' mare ni ok odich gi donjo e sirikal mar William Ruto ka onyiso sirikal mondo wego agogi motelo ne twak mar manyo kwe. Raila mauloso e kaunti ma Nyamira okone sirikal nyaka nyis chiwruok mare ne twak kapok jo Kenya onjawni kaluwore kod ngima mamedo bedo negi matek. Limbe mare mariango kar gwene e kaunti ma Nyamira kendo bang'e yuore alam ma Jumapil. Ogai mar Azimio Raila Odinga ong'ong'one Kenya Kwanza wi wach mar mosruok ka okoni ok odich gi donjo e piny owacho mar William Ruto ma owacho ne iye otimo mudho. Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Mambo tunataka handshake. Handshake na mkono ambayo iko chafu. Utashika mkono ambayo iko chafu. Sitaki kushika mkono ya Ruto ambayo ni chafu. Sitaki. E wi twak mar manyo kwe kind Kenya Kwanza kod Azimio, Raila onyiso piny owacho mondo wediro weche moko ma ok rit wat, kendo ni orruok mar johera mag Azimio ma giketo sani en mar chiwo thuolo ne twak ma ka opo ni twak ok nyalre to sirikal oikre ne ng'anyo machielo. Tumesema tuzungumuze, lakini hapana tisha sisi. Sisi ni wengi kushinda watu yako. Kwa hivyo wewe hapana tisha sisi. Watu wetu wako tayari kuvumilia ili mazungumzo yaendelee. Lakini ukileta fitina, basi Wakenya wako tayari. Mko tayari? Simuko tayari? Raila bendo seyo bila kuom ne tiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo ka okoni en wich kuot ni jatend piny William Ruto ne nyalo pako obila ne otimo tich maber e kinde ma obila ogogo ne okelo chwer mar rembo gana jo Kenya. Maandamano iko ndani ya katiba yetu, iko ndani ya sheria, ni halali. Ukisema mimi nataka kufanya maandamano, nitakana polisi akulinde wewe, sio kuja kupiga watu na risasi. Askari wanatumwa kama nyumba ya watu, pale watu wanaishi. Unaingia ndani ya nyumba, unatoa watu, unapiga marungu, unapiga risasi, wanaua. Wewe unajiita rais, unasema mimi natoa shukrani kwa polisi kufanya kazi nzuri. Kaosayo piny owacho wi lendo ni nengo mbolea dhi medo dok piny, ogai mar Azimio Raila Odinga okone mbolea ma piny owacho uso ne jopiny ne ochiw nono gi piny Russia kendo winjo pogi oganda jo Kenya maonge chudo mora mora. Ati gharama ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000 kabla tujaingia kwa serikali, tukarudisha ikawa 3,500, baadaye tukarudisha ikawa 2,500. Urongo mtupu. Hiyo mbolea walipewa kwa bure na serikali ya Urusi. Ilikuwa inatakikana wapewe wa Kenya bure. Sio Raila nasema,
Rais Putin ya Urusi ndiye alisema wiki jana. E kinde ni ma oganda medo chiko itgi kaka piny owacho kod Azimio keto kenge mabiro chiwo thuolo ne twak. Penjo en ka kweth ariyogo biro tiyo kanyakla ka giduto pod gimako chung' motegno kendo githir ni onge mosruok moro amora mabiro timore kindgi. Pod wadhi nyime otenore kod weche mag siasa. Kweth mar jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro golo ng'ur margi ka ginyiso luoro ewi limbe mar jamin bura e doho maduong' mar piny mangima ICC Karim Khan. Jotend Azimio penjo gima omiyo Khan ne obiro e pacho ka e kinde ma gidhi nyime gi choko neno mag donjo ne obila kuom hinyo jong'anyo. Khan mayande ne obedo okil mar William Ruto e buche mane ni yalo e ICC Weche nolimo pacho ka kendo yuoro e nyasi mar sidho jopuonjre mag mbalariany mar Mount Kenya kaka Walter Nyambaga miyo ler. Kagilose kinde lam mane obagi kanisa mar ATG Deliverance e bade makasarani, jodito mag Azimio osoko piny owacho mar Kenya Kwanza kaginyiso luoro margi ewi limbe manyocha otim kod jamin bura maduong' e doho mar piny mangima ICC. Karim Khan e piny Kenya kinde magidhi nyime kod choko neno ewi obila manyocha onego kata ohinyo jopiny e kinde mag ng'anyo. And we must express our reservations about the presence of Bwana Khan, who is the ICC prosecutor in Kenya, when Kenya is preparing to take charges for police brutality, for acts of genocide by the Kenya Kwanza regime to the ICC. We are raising these concerns, and already Senior Counsel Martha Karua has raised it, and we will follow it. Kotelne gi kod jatend DAPK Eugene Wamalwa, gikoni Karim Khan yande en okil mar William Ruto bura mane omaki motudore kod lweny mabang' yiero melo 2007. Bwana Khan ndio prosecutor wa the International Criminal Court, na yeye alikuwa wakili wa Bwana Ruto wakati wa mashtaka yale ya mauaji ya 2007-2008, na amekuja hapa kwa mwaliko na ametuzwa hapa na amekaribishwa na serikali ya Kenya Kwanza wakati ambao tunajiandaa kwenda kuwashtaki. Hiyo ndio sababu tuna hofu na yeye kutembea hapa wakati huu tunatayarisha mashtaka, si ndio? Wewe mtu awe ameua ndugu yako alafu unaona prosecutor anakuja kunywa chai kwa nyumba yake, utakuwa na imani na yeye kweli? Azimio konigi sechoko neno moromo maraka okang' ne obila mane onego jopiny kinde mag ng'anyo. Kimani Ichung'wah might choose to go and joke about it. When we say that some people were killed by police, some people think it's a joke. Mimi mwenyewe nimetembea kwa hii Kenya, nimeona wamama wakilia, and even as we sit to talk, themselves they can't sit and talk. Zile kejeli ambazo tulikuwa tunaelekezewa sisi, bado tunazisikia kutoka kwa hawa viongozi wa Kenya Kwanza. Kuashiria kwamba shida haikuwa Sifuna, shida haikuwa Wambua, shida ni hawa ndugu zetu ambao wametumia, wanaona kwamba wako katika mamlaka. Ile jibu ya kila swali ambayo Wakenya wanauliza ni polisi, rungu, risasi. Polisi, rungu, tear gas, risasi. Badala waketi wazungumze wajiulize ni kwa nini bei ya unga imefika bei ambayo imefika. Gitelo ni gionge kod paro madonje piny owacho kata matin kaka ilieko kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah. Hatutaki hiyo nusu mkati. Hiyo mkati imeoza. Number 2, hatutatishwa. Ieleweke wazi kabisa. Hiyo mambo ya kusema nusu mkate iishe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wang'iyane motende kod weche mabende wuok e kor gwenge. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen koro wacho ni jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka ema koro deko twak e kind piny owacho kod kweth maketo piny owacho tesre kaluwore gi barupe ma gindiko kar mondo girure gi chako twak. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, Murkomen nokoni aput ma osechuogi mar twak ema biro kawo ting' poni twagno ogore Luanda. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen mane en wendo modhial e nyasi machoko omenda kanisa kopere manyalienga e kar chud bura mar Angwe ne osewo jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka kuom siko ndiko barupe mag dwokruok e wi twak e kind sirikal kod kweth makwedo kar mondo gichan romo mapiyo mondo twak makamano ochak dhi nyime. Sijui kwa nini Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanaandikiana barua. Hii mabarua mingi wanaandikiana nini? Si wapigiane simu na wakutane na waanze mkutano.
Kwani hii ni mara ya kwanza watu kuongea? Kwa nini lazima waongee kwa mabarua? They just call themselves. Kama ni kukutana kwa restaurant ama county hall ama ni wapi, we don't want to know. Wapigiane simu, wakubaliane na wakutane. Murkomen wacho ni kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio oseketo e lela gigo ma onego bed ni twake ma wach mar pogo sirikal kini kweth ariyogo eko ok onego bed ni pod igoye mbaka nikech ok en achiel kuom ajenda ma ibiro ketie twak. Bende ok onego ni twak e kind kweth ariyogo ogore e lwanda to Kalonzo kaachiel kod Ichung'wa ema siyo biro dong' negi. Let Kalonzo and huyu mtu anaitwa Kimani Ichung'wa wache mabarua, wakutane kesho ama kesho kutwa, siku yenye wameamua, wapigiane simu. Kama Ichung'wa ana namba ya Kalonzo nitampatia. Mheshimiwa Rais ameshasema yeye hataki nusu mkate. Mheshimiwa former Prime Minister Baba amesema hataki nusu mkate. So kwa ile hesabu ya mazungumzo hiyo ni imetolewa. Kenya ndio watawalaumu. Let them go and sit, and we don't want their no, and we don't want the disagreement. There is no option. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga okona joma biro dhi twak e kind sirikal kod kweth makwedo mondo dhi twak makamano gi paro makare. This issue of the dialogue that is going on currently, it is welcome. Lakini sisi wote tuingie ile dialogue with clean hands, with a clean heart, na tukue na heshima. Nimesikia watu wengi wanasema hakuna nusu mkate. Hata sisi tunasema hatutaki nusu mkate. Tunataka tu watu waongee, hii maneno ifanye nini? Ishe. Jaod bura ma Uganda David Ochieng kod nyawadgi ma Suba South Karoli Omondi okone gi siro lwedo twak makamano ka David Ochieng okwero riwruog siasa mar Azimio mondo wae tim mar siko bugo sirikal gi wach mar dhi e ng'anyo ka gik moko kodhi negi kaka gidwaro. Kenda gombo kabisa ni mondo jowuo maber jowinjre gik monego ne tim kaka wach mar IBC, kawach mar jomonegi police, wach mamandamano kik bed ni tiyo kodo. Niko kiwach ko kitimo mae to ma ok betimre. Mano wadhiye mondo wakony piny odhi mbele, Koro wakwayo jowa bende kwa dhi maandamano to kiwagore gi police wito wate. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Atamalo 25 mag jotuo ma limo ute mag thieth odiechieng' ka odiechieng' nonro yango ni kod ranyisi mag dang'ni mag paro ma kaluwore kod riwruok matayo thieth e piny mangima WHO. Lipot migawo mar thieth e piny Kenya to yango ni achiel kuom jotuo 4 malimo ute mag thieth pim yango ni kod dang'ni mar paro. Magi kamoting'o nyaka jopuonjre ma pod nie skul. Aput mayande noyier mar rango chenro mag somo golo paro ma biro konyo duoko piny dang'ni mag paro e kuonde mag tiegruok. Judith Omondi kolono wachni. Piny Kenya thoro bedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok mar chal kor lwasi. Midhiero gi kinde mathoth bedo kudho ahinya to ne jopuonjre kod rowere ma pod dhi skul. Ma ok tin ne nyithindo kod rowere milion 4 yudo midhiero ma ikelo kod lokruok mar chal kor lwasi e pachoka. E kinde oro, maromo nyithi skul 250 kaachiel kod jopuonj 8,000 kech rocho sombgi kinde ka kinde. Midhiero makwako nyithindogo nonro yango ni kamoro ema kelo dang'ni mar paro magikone miyo dhawo e kind nyithindo gi jonyuol, nyithindo gi jopuonj kaachiel kod nyithindo e kindgi giwegi. Atamalo 25 mar jotuo malimo ute thieth odiechieng' ka odiechieng' nonro yango ni kod ranyisi mag dang'ni mag paro ma kaluwore kod riwruok matayo thieth e piny mangima WHO. Lipod migawo mar thieth e piny Kenya to yango ni achiel kuom jotuo 4 malimo ute thieth pimi yango ni kod dang'ni mar paro. Piny Kenya en namba 4 e Afrika mangima kod ji man kod dang'ni mar paro. Lipod aput mar somo manyicha oketa yanga juma ma okalo oketo paro magipani ka oketie tim to nyalo kedo kod midhiero kaka dang'ni mar paro, dhawo mag kit chwech, ima ohiu, tiyo kod yedhe mamero ji e kinde mamoko ne jopuonjre e pachoka. Magi oriwo tiegruok mar piny owacho ma ochuno bang' tieko senior school kaachiel kod mbalariany, migawo mar somo mondo ti kanyakla kod migawo mar arita e timo nonro e medruok mar lwenje mag kit chwech e kuonde somo ma pachoka, keto migepe mag jiwo kod tayo jopuonji e kuonde tiegruok te, chwalo chike ma oselosi kendo go chapa e skunde te. Bende paro wuok oko mondo mi ket tiegruok mamalo manie Kenya ne pinje duto, golo tiyo kod yiene tedo e skunde, keto chal mar kor lwasi e kit somo ne jopuonjre kaachiel kod loso chike mabiro tayo rwakruok mar jopuonjre e skunde. Kaluwore kod apudni, poni oket paro gi e tim,
Midhiero mathoth makwako jopuonjre kod skunde nyalo dok piny. Riwruoge ma opogore mag somo osechako golo paro e wi lipodni. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonje NAT Collins Oyu opwoyo okang' mar keto jo junior secondary skunde primar ka okoni mano e paro mane gichwalo ne apudno. The Presidential Working Party domiciled junior secondary in primary schools. Kenya National Union of Teachers conducted yet another research, and we gave our research report and findings to Professor Manavu. CBC now has grade 7, grade 8 and 9 domiciled in primary schools under one head. Moko kuom lokruoge mabende otimne junior kod senior secondary en golo oko secondary nyinge go. Nyaka sani owinjo yangi kaka junior kod senior schools. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi thuolo marwa mar kaw yueyo mokwongo chopoge ka dwani mondo kaw yueyo no mana mapiyo lidhe moko kuom weche ma umedoro ka kasto wayue matin. Neno ka wacho ni kaluwore kod kaka jo Kenya Kwanza wuoyo getiende mar twak Raila were kod Ruto tim kaka berne telo sikie maniluongo ni Fred Osuru kanitiere gwenge mag Dandora Phase 2 wacho kamano. Erokamano nyakasto ka bende aneno ka Pastor Mondi Otiche mar gi monyenyore wacho ni afuana ni Bishop Odhiambo Ogura gi Samuel Otongo gi Onundo Boga giwacho ni gikete Ramogi TV weche manyien mag ratil Odhiambo ni kendo gimedo bedo gi ng'eyo mathoth ahinya. Ka bende jok ma bende medo loso kodaka Jalango Otieno wacho ni watching live from Wichlum Beach kendo mora ahinya gi weche manyien. Samuel Oyugis wacho ni bati mora ahinya kendo awuok Oyugis dala weche manyien chopo ne makare. Metrin Atieno Ramogi TV lera ahinya Nakuru City tuko locked kama kawaida kendo umiyo medo miwa puonj mathoth ahinya kaka weche dhinwa e yo makare. Makamu Manuguda Sere Ugunja Kocha wacho ni mora ahinya gi Ramogi TV kendo an gi romo mar adhaya ahinya tarik 18 dwe mar 8 e dala na Sere kucha kama luongo delegates te mag ODM gidhi romo mondo gipor wach kaka party nyalo dongore. Wacho ni ma party mar piny ngima kendo wacho ni Governor Renga madhi telo e nyasi no kod Wandayo Ng'onda Dui Swaga Ken Nyando Ron wacho ni ma dhi bedo romo mar goyo mbaka to mane dala ne Asere kocha onyisa ni wang'ni dhi bedo malich ahinya. Erokamano ahinya makamu ka in gi chuny mar tego don bura. Nyakoro Ramogi yiena mondo kaw yueyo gi kanyo kaduogo to wan gi mathoth omiyo kikete ka to pod ibedo gi ng'eyo mama na tielo mokwongo mar ratil kik idhi mabor. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Royal Mabati Limited, wase yepo Kisumu City. One kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, giseling 388 kuom mita. Roman tile, giseling 621 kuom mita. Stone coated tiles, madhi giseling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny, mar chumbe witado, kido mag light gauge steel trusses, manengone sani, waketo maromre koda bap tado mag
timba mag gedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 022 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Wasudo nyime nyakwara mungi wadhiane gwenge mag ho mar okak jodak ma Kerio Valley jiwo mondo mak ting' mar reso alwora margi masani nyadhi mare lal kaluwore kod oula ma medo ywero lo. Jopiny makono kata makoni yien manyasani ok nyal dongo e gweng'no okwagi mondo giwere kod tim mar tong'o yien oyaye kendo ginyuak chenro mar piny owacho ma Baringo makoro gichako mar pidho lum mar reso Kerio Valley. Kerio Valley, achiel kuom hoho mayudore e hoho mar okak. Gweng' ma kinde machien ber mare ne lombo wang', sani chal mare opogore kendo luoro nitie ni poni ok oketo kenge mapiyo. Midhiero momako hoho ni nyalo medore. Oula medo ywero lo ma sani odong' ka mosore gi teko mar chieng' kendo luoro mako chuny oganda maka. Kaluwore kod jadak maka Isaya Chebi, chal mar hoho ni lokore mapiyo kendo mako dhoge kaka kamane yien mapichni ne otweyo sani olokore pap maonge gimoro amora. Hii area yote ilikuwa flat kuanzia 1980, 81, 82 mpaka na 84. Area hii ilikuwa flat, lakini kwa sababu ya maji nchi ilisomba na maji. Sasa ndio katika ipi bila unaona pande hii na upande hii mpaka uko juu ndio aliharibiwa na maji. Kerio Valley sani onge gima ber minyalo sunge kamana okak ma ong'iengore. Joma welo ka nyalo mana ng'eyo kaka kane chalo kokalo kuom sigana ma igoyo kod jodak maka kaka Isaya. Temo mar jogweng' maka rwako ne Kerio Valley nanga magini yien mane otweye kendo ndise kinde mokalo sani pok onyago lemo. Kaluwore ni yien ma ipidho gin mawuok oko ma ok nyal ting'o wigi e bwo chieng' mager mamedo seto ei gweng'ni. Akasemanga tu pandeni miti, lakini miti ya pande tumejaribu kupanda miti pande ile ya kisungu hiyo ndio hiyo hawezi tutotokea pande hii ya kienyeji ndio na meanga. Jolony kata kamano seyo jogweng' magikoni ne oketho alwora kendo ketho nyadhi mar hoho mar Kerio Valley. Jolony wacho ni thuolo mar reso Kerio Valley en sani to poni ok okawo okenge makare. Midhiero mamoko pod medo duong'o koting'o lweny e kind jodak kaluwore kod nok mar lum gi pi, gino mabiro chuno oganda mondo chak dar kadhi manyo lum kod pi ne jambgi e gwenge mamoko. As you can see, this is a serious trend if it continues, and then it can even escalate to issues of insecurity in terms of there will be no grass, so people will be forced to migrate to other areas, and that can bring about issues of insecurity. Issues of conflicts can arise because of resources. Kata obedo ni luoro nitie, piny owacho mar kaunti ma Baringo kokalo kuom migawo mar pur osechako keto chenro mar kedo kod midhiero mar oro ka ijiwo jodak maka ni ting' mar reso Kerio Valley ni e lwetgi. Okang' makama ochako duoko geno ka lum mane opidhi okelo picha manyien e bath hoho ni konchiel. You will be able to see a lot of difference between where we have done fencing up through a project called TRLSP, where we did the fencing up and we did the reseeding of grass. You can see there is no erosion. On this other side, there is a huge difference because on this other side there are a lot of huge gullies as a result of soil erosion. Lum mapichni kendo juso gi mor ne thum ma yamo goyo oseywayo jokwath mathoth, kata kamano midhiero pod nitie. Dhok kod dhano lwar e hoho ma ong'iengore bath kama pod lum onge. Wakati wanyama wanakuja kupewa nyasi, huwa wakati wanarudi ama kwenda maji wanaisa anguka kwa hii kali erosion. Wakati unatafuta huku unaisa pata ubandu kama ameosa ama amekuwa mswaka huku. Pia naye tumepoteza hata mtu chini hapo siku ingine. Mondo res hoho mar Kerio Valley, jopiny kwayo mondo giwere kod tim mar beto yien oyaye kendo gichak keto kenge mong'ith mar duoko nyadhi mane Kerio Valley nigo e kinde mokalo.
Koro donje weche mag tuke. Kinde ka kinde jotugo ma ni kod lony ong'ere ahinya ni timo tije mamoko mamedo sara margi kata doko ne gin kod yuto yore mag tugo. Peter Udu en jatugo kendo chwalo chiemb chuny ne oganda yore injili. James Opondo nolimo kanisa mar Blessed Life Center kama Udu leme kendo kelonwa sigand jatugono mane okonyo klab mar Gor Mahia kao kombe mar lig maduong' mar adhula ma pacho ka KPL. Peter Udu en ng'ama yudo yot ka okene pap e tugo mar adhula. Anyalo yude e ode kata e kanisa chieng' Jumapil kata kor juma kotayo wer. Jatugono matugo diere noketo koke orak gi klab mar Kariobangi Sharks kapod entiere sikund sekondar kanyaka sani osetugo ne klab mar Kogalo kuom higni 3. Warado kode e alapa kendo omiyo wasigande ahinya to kaka opango chenro mage mag tugo gidhi e kanisa. Kanisa gi bol en ni gigi ok gitimre saa achiel. To adiera bi anyalo wacho nginga manyalo gola e kanisa. Nikech kanisa en gima duong'. En gima duong' kabisa. Ji dwar ni mondo bed machiegni gi Nyasaye. Koro ka ni training abro train gokinyi matiek training to kanisa abro dhi godhiambo. To ka wan gi game on Sunday to aonge list mar jotugo abro dhi kanisa kwa komondi on Sunday kasto kanisa rumo tadhi ane kaka watugo tadugo ot. Jatugono mane onyuol tarik 20 higa mar 2001 nochako tugo adhula e klab mar Mwangaza FC mayudore e kaunti ma Homa Bay. Nodonjo e sikund sekondar ma Usenge High School kapok nowuotho e sikunde 3 kendo tieko sombe mar klas 12 e sikund sekondar mar Dagoretti High School Buore, Nairobi. Team mar Sharks noyudo ka nose identify yaka ni Anapahil. Koro gin negi follow an mana kata kana dhi Dagoretti negi follow no kang'iyo. Koro chieng' moro school coach nobiro to giwuoyo to wawuoyo na sign papers e school. Koro ana school ta donja team direct no kadhi kata dala wani umabika school ta donja TZ direct. One of my special player Nathan Chesoli ma en bishop mar kanisa moleme mar Blessed Life Center leronwa ni Oudu osebedo sule maduong' e kanisa no kowacho ni ngima jatugono dhi makare nikech chiruok ne Nyasaye. Oudu osebedo e ong'ala manyime mar jiwo rawere kanisa no kopuonjogi ber mar tiyo ne jawar kaachiel gi yore mag yudo tije. Discipline is the key thing. Even I always tell them when they're going to play, the most effective way to be a good player is by being disciplined. And this is what has helped Peter. He is consistent in loving the Lord. There is no single day that he has failed to come practice unless he really has been committed elsewhere, which he asks for permission. So Peter has always been consistent. Peter Oudu nokonyo klab mar Gor Mahia kao kombe mar adhula e lig maduong' pacho ka higani. Higni 3 klab mar Kogalo ok nobedo mayot ne jatugono bang' yudo hinyruok marach ka gitugo gi klab mar Talanta FC. Abro temo matek mondo ana team partner mar tiyo matek, but ka riwe gi Nyasaye to dhi tera kuma kata ka ji owinjo ji bro bedo surprised. Nyathicha Oudu no tugi ta sani an oko kamano adwa surprises machalo kamano. Adwa ne ng'is ji ni Nyasaye ma savni nyalo konyo ng'ato. Koro an kan poster tabro temo matek mondo ting no malo, but again achaka tingra malo mondo ayud ambe kaka dhi oko. Kata kamano koro chopo kinde mar goyone jokogalo oriti bang' yudo klab manyien. Oudu biro tugo ne klab mar Posta Rangers kogeno mar chiero mich mare. Bang' tugo ne klab mar Gor Mahia kuom higni 3 kata doko ni noyudo hinyruok ka gitugo gi klab mar Talanta FC, jatugo Peter Oudu ni kod geno ni chiemb chuny ma oyudo kanisa biro chwalo lek mare mar tugo e pinje maoko. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakoromogi nang'isi ni wan gi kidienje ariyo. Mokwongo weche manyien ma koro winjo korumo gi duond James Opondo. Koro sani Nyakoromogi asebedo kae neno kabedo piny kena girora malong'o gi wend ariyo. An kod Honorable Kennedy Ondiek ma bende wuok e gwenge mag Homa Bay, en coordinator mag weche mag ndikruok duond bura mar UDA milambo mar Nyanza kata South Nyanza region. Kaso wan kod Brian Weke en ja ODM kendo gibiro kanyo Nyakoromogi. Ni awuoto mabeyo kang'eyo ni kawuono ni dhi bedo nade. Ratil osechako yiengni. Ken machiegni Ratil ma thuolo mari mokwongo pani mar bidi Ratil nyiso ni to UDA oyudo Nyanza. Eno kamano wadhi mbele kendo wamuomo wachiegni yude almost 100%. Weke UDM golo ODM Nyanza giyude sana e lake. Nyakoromogi chakruok mar twak en mano. Kata kamano yiena mondo odhi yweyo matin ka oduogo to Ratil chakore kik idino go. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Kwa majina ni Joseph Moneki. Kwa hii project nimesimamia kama supervisor. Hii project toka tuanze nayo imenisaidia kwanza na weza kukimu mahitaji yangu binafsi na nasimamia familia pia na pia nasaidia wazazi. Project hii ya boma yangu kwanza ningetaka kushukuru Kings Developer hii mfadhili kushirikana na serikali na kusaidia Rokos hapa kwa sababu tumepata kazi. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Mondi yud geno kaka skiza tune mari dimana *487*6 to pare ni Ramogi TV e od jower duto. Machiegni kendo Nyakoromogi Jwang Ratil kaka nasing'isini an ka koda yawuot luo ariyo, an ka gi Honorable Kennedy Ondiek kanyakla koda Honorable Brian Weke. Gintie Nyakoromogi Jalwedo. Koro wach ni jalwedo Brian Weke. Wach kamano. Aya, ene mofulore kendo Nyakoromogi mano muwuok e duonde ok duonda omiyo kaka luongore mane en. Koro gie sani iwinjo ka Kennedy Ondiek wacho ni giseko i Nyanza maber kendo bang' ndalo matin to atamalo 100 odhi ne UDA. Weke to wacho ni e lek machiegni. Weke be ineno karami ni
UDA sekoi Nyanza Sipwa. Kora dwa penji Bati. Ng'ama jodwero gi guogi gi jolwetgi ka gidhi menyo. Koro an idwa penja niya, no yudi koso no koyudi. Penj jadwere niya, gi yuto koso pok gi yuto. Apenjo niya, joma nie gweng nyalo neno ka le oting'e gok. In king'i neno ka le oting'e gok, idok godo pacho. Pod gi apenji niya, apenji Bati. Joma menyo magin gi guogi modhero ma pod odenyo to gin e ndara to giidho wi got. Idwa penja niya, awinjo ang'o gik marach gima gidhi yudo. We kiwinjo ang'o? To dong' joma nigi guok modenyo mawuotho mamenyo to gimbe gidenyo. Koro ipenja ne winjo nade? Ineno koting' le? Oting' ang'o joma idho got ma pod odenyo? Ken. Machiegni. UDA chage Ken ema dwero. Oda weke. UDA seko e Nyanza. Namba achiel gima nyaka wang'e. Yes. Weke ok biyieni nikech giseluor. Okay. Adieri maduk en niya, kineno ng'ato kaka Kennedy Ondiek kawuono wacho wach UDA buogogi kendo keto tame, mano gimomiyo onge gima onyalo wacho. Nikech namba achiel, chama kaka UDA ng'enyne ne onge thurwa. Kendo ne en gima kane ji wuoye to ne chalo mna ng'ama uso njaga. Kawuono UDA wauso kaka nyanya. En gima inyadhi iwacho ni chon no chalo njaga sani en nyanya. Tok nikech kalure gi kaka mentality mar jowa ne entie dweche moko mokadho chien ka. Koro yudo ni sani nikech kaka wayale, wawacho ni wadwaro mondo thuolo mar siasa oyawre, mondo jowa obed gi thuolo mar yiero kama gidwa betie. Wach moro mar ni siasa party mang'eny bedo Nairobi kata in Kenya, to wan ko gike thurwa to dewa gi party achiel cha. Macho makata jowa oseolgo. Ahinya gima miyo medo yudo ji malong'o kendo man genuine mabiro support kendo ma support UDA. Nikech osetemore ga ming'a. Kwano ka tek titemo gachiel. Kotami gachiel titeme gariyo. Kotami gariyo titeme gadek. Kwano mar donjo State House osebago wanya dibich. Kendo nobago wabaga nyaka sabo koro ne wan gi gimoro amora. Ne neno ka mikolo tamwa no kwayudo. Miyo jowa be koro wacho ni awa pek bulni koro wewu teme bul mo machielo. Onyalo ywak zaidi baloyo mata. Ahinya jowa neno kit dongruok mosechako mole e piny luo. Kidhi thurwa kaka Homabay kuma en oae, president osiko lemo samoro amora molimowa, iyudo ka nitie dongruok. Sani kidhi kata thurwa bala Kibiri Ward kacha, igero chiro maduong' mar rech manyiso rech ok bi dhi thika edimo. Kidhi Homabay, affordable housing okuongo mana gi thurwa. Kendo sani osegere ma kidhi mwalo but Makongeni kanyo, ochomo 4th floor. King'iyo kit dongruok gi chenro moseketo, kata mbolea, jothurwa ing'e nyocha paro ni en lek ni mbolea inyauso 2,500. Sani gunia mar mbolea siling 2,500, kata idhi mana Rangwe chiro iyudo siling 2,500. Ang'o ma dimon jothurwa winjo wacho ni nikech dongruok ema ji dwaro, dongruok ing'e ni ok ji ohero. Weke. Kaka Ken owuoyo no. Dong chal ni gini e giyudo. Ng'eni Ken ng'ama ber. Okuongo aneno kaka orwakre. Ng'ama ber sana. Rejiso sirkal. Mano sirkal modonjo. Kendo yie godo sana. Ken ni ng'ama ber ndi. Konya ng'iso wa e national TV maduong' Kenya mzima machalo gi Ramogi TV ni president obiro Homabay, ni bira Homabay en maendeleo. Ng'eni samoro anapenjraga ni Brian Weke, ng'eni an Bati Raila Odinga onge gima nosetimonaga. Ken ni ng'eni en okia ni ang'eye, en ong'eye e TV, onena ka Ramogi kaka wuoyo en ong'eya. Ken ni ka owadgi notho ne MCA mar Kibiri Ward mowacho no, nokawe gi chopa ka gi jakom motere kucha. Jina kiae maber. Chopa nokawa studio ka? Kwaya mia wocha wach. Na wawacho ni Nairobi ka studio ni Nairobi. Okawe motere dala kucha. Ma jakom wacho ni owadgi Ken ni emo nokotieko tam e chama mar ODM. Ken ni ino kako ber ni nokochal kama. Wadhi mos tera mos adwa ng'isi na weche mos history then wadonje weche moko kidhi mabura nyaka then by election
Ken ni obedo elected gi ODM. Ka sani Ken ni ema nya biro e Ramogi kata wacho ni UDA odonjo Kibiru Ward kata Luo Nyanza kata Karachuonyo constituency. Ing'eyo apani okan Kenya ka. Number 1, UDA onge kama pose donje. Odonjo gi kanye, adwa ni penje bati. Odonjo gi Nam, odonjo gi Polo, odonjo gi Chopa, koso donje kona mane? Adwa penji, koso donjo gi Yendambe wa mane Luo Nyanza. Yani kinya wacho ni UDA odonjo Luo Nyanza. To Ken ma wache. Ana South Sudan, kata North Sudan, kata Ethiopia kosa kanye. Ken, UDA pod bor kodwa. I'll take baba. Akeni kunyeo jo piny. Koso nyeo jo kura. Koso nyeo jo ma koro jabi to wero nutango. But you are watching. Yes. Brian Weche gini gi team gi magintie magisikeni. Yes. Osebedo ka thrive Miriam. Iwinjo ko wacho ni udonjo kujeo jopiny, udonjo kutimo ang'o. Jopiny timo genuine registration. Yes. Kendo ng'ato wacho, nyani kata dala gokinyi. Ng'ene Brian, odhi dala gi Mogik chiegni 2 months ago. Mana nya wacho nikech boko chal ng'amo dala king'e. King'iye generally, kata kochungwa kode, tibiyier ng'amo dala ng'amo ko dala. Ibiro yud ni mato kweper koda. Gima wacho ni, an oyiera gi ODM, which is okay. To kimedo bede gi eye kanyo, tibiro bedo gi reasons momiyo winji wuogi. Gimomiyo wacho ni, ok adwa delve into gige ODM kaka gitimo. Kit ndalo moko nyocha ne TV machielo na wacho ni shida mosebedo godo momiyo pok jowa noyudo State House en nikech makosa matimore ga kor gweng'. Nikech mentality ma aila ma Brian Weche nigo ni. Openjo ni UDA odonjo gi kanye. Yes. Chama nyaka donj gi ji and odonjo kuom ji. Kawuono anyalo chunge function mar public mar liel kama nitie rambe everything ma wachi ni joka ma UDA kazi ni kazi. Jo wacho ni kazi pesa mfukoni. To nikech ging'eyo ber mar power. Mwasebedo kwa dwaro higa bich nyadi bich to tamo. Gima duong' ma jowa nyaka understand. Kendo Brian Weche kaendi, I respect him. En somo weche mag chike, aba somo weche mag chike. Ang wadhi weche malore gi weche ng'anyo. Ang na wawachi points wa mwadwaro mwang'eyo. Gima dwa koni niya, nyaka wayie ni kaka wadwaro party mang'eny obed Nairobi. Kik wapenj niya ni UDA odonjo gi kanye Kaluo. Nikech okawoko wane buo monasti moro ma monarchical leadership moro mani ng'ato tieko wene wuode tieko wene ng'one konya kware. Wane democracy ma should be there e gweng' ka gweng' e sub location ka sub location. Iparoni koro Luowa gi piny Luowa. Osemna yudo yo niya wanyalo tiyo gi sirikal ka ok ochuno ni ng'ato achiel wuone modonje. Mentality mwasesiko go ni ng'ato achiel ma nyaka bedi ka ok ento gino rachno. Mnyocha penjo chieng' moro duto luwo gira moma na wacho niya ka wabunge magwa nodhi State House mondo dhi omany dongruok to nowacho niya ni gin andhoke kendo nineno kotergi kendo pod iyalo gi ODM kocha to wuon party owuon to koro manyo president dwano bedo go piny idwa yala no emomiyo wacho ni jowa nyaka yie niya kwano ni osetamowa nyadi bich kik wafel nyadi uchiel wariwre gi sirikal wariwre gi party maduong' party ni nosenyiso noingowa from outside apenji kendo manifesto ne en mar jopiny king'iyo gik ma gitimo. Ken iparo ni kwano mar 6 namba mar 6 nyaka nobed mana riwruok gi sirikal kende mane nyalo tero maybe jok ma iwuoyo kuom gi kama giluongo ni kar konyruok. Ok riwruok gi sirikal. Riwruok gi chama no ma nie sirikal nikech chama no osenyiso dwaro mar tiyo gi ji teme Kenya. Ok gidwa segregate, ok gidwa pogo nikech wan gi jowa matiyo sirikand ni mabende waneno gima gitimo. Kendo sirikal oseyie every stage yiwuotho kodwa. Miyo nyaka wan be koro wachal jok mariek kik wabed joma ninda sate ni wan wakwama ka oketwa ni ot achiel to od ni wang' to kech ng'enye to udi moko to be nitie ma ji konyore. Ka odu chwer dongi nyadhi lao nindo ka jirani odgi Ken goso odwa wacho ni odni odgi Ken kamodake mabati chwer od muweni odwa ma Ken nowuoke ni odwa ma iwacho no odi ok chwer ot ma gitie no sewuo en koro en gima odgi Ken
kamodake gi jaode ema onge mabati wanya konyi gi mabati wan odwa ni intact ingeni Ken ni okia history mar Kenya ema omiyo sani orwakre maler jakom no konye mobedo MCA obro nuoyo mano moluwar agenda ema omiyo oywak but odwa ni ung'enia history mar Kenya ni jaluo ema no fight mobedo gi IPPG in 1997 akeni noromo nade in 2007 in no IPPG yes majikia ji KANU ne one party state ma KANU ne baba KANU ne mama KANU ne dau KANU ne nyathi ne kila kitu koro wacho ni nitie problem tungri mane ji no bedo go ma ji wacho ni wabeduru kamoro mondo walos multi party mano jaluo ema ne ni mbele ka history loso multi party jaluo ema ne ni mbele Indie. Ayie, jaluo ema ne mbele loso. Ot mo wacho ni chwerni. Adwa ni apuonje. Kanye mano chwere mano lo kata sani. In 2007. Yes. Kantie tungni mano biro mokwal jakom maji no bedo piny maji owuoyo ne wabedo gi gik moko adek. Number 1 ne wakelo counties. Ne wa realize ni ngama kao presidency control resources te. Koro ne wacho ni problem nitie we are gold resources presidency ka. Yes, yes. Watere ko county 47. Emo sani ni je logore je manyo loch to gimanyo less than 300 billion mano ne wakelo. Sani kaka wabedo ka to wawuoyo article 38 enmnama the bill of rights enmnama emomiyo wan ka yes judiciary matek mineno ni enmna wacho wuoyo ka Ken nyabiro kato wacho ni odwa chwer ni mabati owalo dhigo Ken apani okin Kenya Weke sani yes ineno kaka watemo loso wuoyo ok wach ni wan joma thindo en mana ni nyaka wabed piny mando wawuo wane kaka waloso Kenya. Alright. Koro Ken adwa ni okaw statistics ngamun jomoneg mang'eny Kenya ka e maandamano gi. Okay. Okaw statistics adwa ni winja. Okaw statistics jomoneg ka Kenya mzima en jowa. Then koro iwacho ni udonjo unego wa then udonje iwa ni koro inie UDA ni koro UDA ni mbele omeda bati hapa ne okidak Kenya ka bwana an gi penjo Ken kapok achopo kuomi mondo iduoki an gi penjo weke niya ada penjo chakre ne yier dwe mar 8 tarik 9 higa mokalo dwe mar 9 nitie joma norwako higni 18 dwe mar 10 nitie joma norwako higni 18 dwe mar 11 nitie joma norwako higni 18 joma norwako higni 18 dwe mar 8 osechopo higni 20 dweche kamano giluore kamano donge penjo ni ndalo gite pok waneno ka ODM odok Nyanza mowacho ni wan bende koro watimo mass registration ne joma nyok gin jo party koro donje party UDA timo mayo kipar ka kele wich bar moro mondo gana ni odog emomiyo mane ma problem wan go. Yes. UDA gine serikal to gikiane gine serikal gin pod gipango election mabiro wan wacho ni oyo nosetore ne wan waseyie ni serikal ni nokel gi Nyasaye manokelo serikal ni koro gin gipango election mabiro gikiani ji dhi ma ji tho ing'e ji nya tho ka kapok ochopo election jomotan igni apaga borogi joma gi register gi ginya tho gi denyo wan wacho ni kik waneg jogi nya tho wadwa ni wakonygi kik githo wanya register gi to gidenyo wadwa ni cost of living odhi piny ji odenyo mogo odhi piny nyocha na Tanzania baba Tanzania bech petrol en 150 Kenya ka ochimo 200 bech mchele 135 ka orach bech sukari ka
240 ok 2 kg 1 kg kucha 180 omulo brand apenyo niya wan wa jogi gidakany brand riambo anyalo golo ni passport na stamped Tanzania 4 days ago. Brian pokode Tanzania for the past 2 weeks. Wawe riambo fuel price ma Tanzania kati donjo mnata rime is the same gimasani ni Kenya ka. Gipogre sini ngariyo ngani ni golo kanyo baba. Order. Fuel Kenya wacho ni ya order. 4 days ago. Shilling 180 gabich. Order 185 shillings. Order weke. Order Kenya. Unyalo timo inquiry. Fuel ma Tanzania nyomedi shilingi 27 Kenya shilling. Nyocha. Yes. Ana 4 days ago. Weekend. Sani ko wuoyo. Tanzania. Koro sani. Kata sani kimede 27 nikech gidiyo jogi. Wach mogo. Wach gine ni mchele. Wach sukari. Weke not need time. Weke wacho ni ochako ni okawinji history mar Kenya. Osomo lo abe an go history emisomo mondo yud gigo. En gi loko gima dwa wach asomo kendo abithe sani nikech an adhi mbele kode. Gima wacho ni niya history mar Kenya ka wanyalo ng'iyo maber wangi marwa pinywa malu nikech an openja an coordinate weche mag South Nyanza. Kendo adwa wacho ni niya ka ok wawuondore marier gima oseketowa ma wakedo ne miluongo ni democracy. Miwacho ni joluo kendo adwa point iwinjo ka 0 point ni joluo emosebedo luminaries mag democracy. Ang'o momiyo luo pok wabedo gi thuolo mag chama mopogore opogore. Mak wadhi bedo gi thuolo tiwinjo mana ni udwa kethonwa. Udwa kethonwa. Ka kanun e party achiel ni idwaro parties mang'eny. Dak notamruok to kane oyaw thuolo ne parties obiro modhuro. Wan thurwa noketwa up to sama yudi ni en makoro yudo space. To nikeche force ma jopiny koro winjo to gi jony ma jopiny ojony. Adier jopiny ojony. Ok inya bedo ni rita dhiang' dwa nyuol, dhiang' ni osiko nyuol, dhiang' ni dwa nyuol, yegore mapiny to jirani to madho chak. Dhiang' ohembo, ma dhiang' ohembo. Koro uso dhiang'. Dhiang' ohembo, ma dhiang' ohembo. Koro ken uso dhiang'. Arwa wacho ni rwath nyalo pong' ma koro rwath ok dhi pur. Turo mana jok. Rwath nyalo pong' ma koro rwath ok nyal timo gimowinjo rwath tim. Idhi use tikelo moro matin. Mano ok adwa doje gi weke stage kawuono. Gima adwa kelo. Mano rwadh dala gi. Wang'iuru picha maduong' mogik. Wasetemo kako ganda and Brian ong'eyo an adwa ko nitie jok moko mosebedo ka advice jakom an pok abedo advisor ma jakom weke gino osebedo kanyo nyaka sama ne gi advisor jakom ninda gini waseyudo nyoro ka koro gin gitamo manindo to gik moko kethore kaka nokethore gisiko giwuonda jakom ni in kende jopiny wacho ni in kende to en mana in kende thurwa kocha adwa koni gima important ni nyaka walok pachwa kako oganda. Endo momiyo an aseloko pacha, jowa loko pachgi, jothurwa loko pachgi. Kowacho ni UDA onge Homabay. Ang'o momiyo kata gavana ma Homabay ne owacho niya ka in ja UDA to kik itie sirikandwa ok wadwari. Nyiso ni there is UDA era ni ok gidwa yie. UDA en party ma jo oseneno ni jowa ni piny to bottom up ma gikwero ni ema biro nikech adwa koni owadwa. Ka nyiso jopiny gima dieri ni for the first time CDF no yudo pesa gi wang' sa. Dong mano gima dhi konyo piny kucho nikech contractors matiyo gi CDF gin jothurwa. Kawacho ni county governments for the first time no yudo pesa gi wang' sa tarik 26 kendo pesa gi te ma wano mabechwa ne yudo over 800 million pesa misaga saya monde ko yudre kata sama ne wan gi handshake ni sasa pesa adwa koni niya jodongo gopgi ne nitie jodongo moseyudo pesa karang'o ma ji dwaro wan kata UDA ni e sirikal UDA nani gi ng'ego kwandgi chon emomiyo ineno ka kwanigo chon gege ninde class nyaka chieng' mane gipo kidhi land gima ok ging'eyo eka gichiew ni yawa giri koka gidhi gwere gi ji Bomas nikech ginindo kaka ginindo ni to gibiro po ka gichiew ka everything is gone wan wewa uru wadhi kaka wadhini ugo kwan 2027 to dong mane kwano makorigosa nikech ing'eyo jowa nitie mane sirikal to nomiwa miya moro maybe gi favor ne ok waketo shares winjo ka jakom wacho ni shares ni rach wa shares rach shares ma Gachagua wacho en genuine shares niya I participate keto sirikal e power. Ok ni en shares ma national government. Shares ma national government jite yudo. CDF teno yudo. Bintie CDF motam ni gionge shares. Biwinjo county mano ko yudo pesa ni gionge shares. Ne gi yudo dedicate mano national share. But nitie share mar making decision. Mi yiero gi jopiny. Jopiny decide keto ng'ate power. Jopiny no decide keto Ruto power. Koro nitie joma no konyo. Mage e shares mi wacho. Wabe kako ganda nyaka wabed gi share e sirikal ma next nikech Ruto to gidhi golo. Keka koro gikingo to mane gibedo nyaka gi sianda gite ema no dhurgi oko
to sani gikingo gi tur jalma kawuono wacho ni wang'i history king'iyo kata rwadhgi jakom kawuono yudo dongi jomoko matin ok adwa luongo nyingi jomoko mabe ok nyal kata miye anything moko be nosetuo ne telo nogono ema pod okwangorego oyudo rejects te wuothogo biro tere kure but kama piny ogike ni weke nyaka koro nen matut ing'eyo yani kabet ka ni koro Ken wacho ni odwa dok e wach MCA na oda Ken wacho ni serikal ni otimo ber kabisa oro CDF e wansa ni mano gima duong' sana oro CDF gima nie chik ma serikal dwani ora ni oro CDF ing'eni giketo ji gidenyo itemo wacho ni deko CDF e gima serikal timogo marach ore manuting serikal onyobedi awacho ni serikal tije whether William Ruto nitie kata Raila odonjo kata in Bati kata an kata Ken tiji onge ni oro CDF ni e chik yori aora serikal gi mar handshake bede ori ing'eyo dong'ani ne dong no na linko wuoyi koro weche wadhi waweke koro ni serikal ma William Ruto oro CDF ni mano gima duong'. Number 2 ongiso ania baba kibiro ka tim research ni koro bottom up ni emodwa kelo Nyanza ka jok ma shares miwachogi shares kama jogo wuotho ka wigni emodenyo to sandre bei mogo gi sandre bei petrol gi sandre taxes gi sandre bottom up ni wachoga giwinjo kaka view sasa koro inadwa penji ni koro en ong'iswa ni koro wambe wadonje kaka joluo ni bottom up odonjo korwa ka jo shares magi wachogi jo shares ma poko yudo share gi wan ni koro gikelo jowa ni gidwa donje shares mage kampuni maber oro shares gi jogi kaka giwache no then dojo korwa mano poko tere medalwa to Ken Raila Odinga mi wacho ni kawuono iseluonge di par jakom iluonge ni jakom Raila Odinga akia nang'o ng'ano an brand me kengo gima osekonyago but gima ng'eyo ni an ka nikech anya wacho wachna nikech jakom an ka because of democracy ma Kenya ka an ka because of katiba ma kawuono an ka ng'ana kiaye be pokatambuago Raila no but Ken mi respect mathin kiki ulunga nyini ngeta achada ni jakomu no akene ni en diang makiani timango sijui ango mano diang madalau Raila Odinga is an international figure ngano I don't want to discuss him ka I don't want to discuss kaka Kenya de to kaka jo piny sandre to kaka sani president wani instead of deliver kata ngene awuogo kuche kama no wacha owacho ni imiyo gi story mang'eny en story sani omege michele gi mogo gi chuny galot gi ringo state house masagana nini ke ngade no wacho ni ingeni kidonjo koro yawnwa state house wacham rech gango gi gine you know we fail to understand what is important in the country ka mano nyaka wachi kisugu dikeche okenyalo wache gi gine ni jo piny sandre man ka an advisor kaka in Ken nyis ngani ni otem kako nyakonyo jo piny jo piny sandre Kenya mzima ka jo manogocho ne kura nyaka jo Kalenjin kama entie odenyo ge sandre onge tich onge gima timbre koro in idwa kelo nwa gini wanyiewe nini kecha kene diang madalau gi tado madalau tu otuch diang madalau oti koro wacho ni diang madalau en diang madalawa ka en diang ema wacho ni en Raila kare hapa ne okwan together weke uguru kanyo kai comedy magiseketo gagoji nini tie gimoko winjo wache gi gimo winjo wache awacho ni dia ni diang madalau weke awacho ni we get to this point and be example in ngeni poki bet japuonj ana se japuonj puonjo gi gimo dongo ni example adwa wacho ni oganda wanyaka wawe winjo moko makoro machon moko ka
moseketwa go higni piero gi wiye ni wan wasika sika kar tiendwa. Adwa wacho niya, geno ma wan godo kaka oganda en mar mondo wa e point A wadhi e point B. Kik wang'i ng'ama keto wawuok point A point B. Kwa keto ni wasiko wiwa kama ng'ata achiel to wabro sike point A. Gima duong' ma nyaka wang'e, Brian otemo, ing'eyo, Brian koseyudo ni giseyudo ni gionge ga agenda kaka anawacho, nikech konya wacho ni choro CDF e wang' sa is not important. To mani ing'e ni tiende bo wacho bong'e gima dwarore. Kaka wacho ni jodongo manyocha chamo mishahara ka, ni koro keta ni man to magik manyocha deko e sirikal moko mokadho mabe wang'eyo joma nyoni koro adwa wacho ni adieri ma jowa onego ng'e, and mae adieri mwawacho ni sirikal tije en rito resources, gero resources, kendo gipogo resources. Tiende niya, management, development and distribution of national resources. Resources gi ema gerowa, resources gi ema konyowa. To kaponi ng'and modonje power oyiechore piyo piyo, gima timore ni ji pod odenyo, kata ka ji odenyo, ji nyodenyo kata ka nyepok William Ruto chamo muma. Kendo joma wacho ni ji odenyo gi ema nyocha wacho anya wacho tarik 22 dwe mar 7 higa mokadho kapok ogo kura, ka ne jowa ong'e ni wadhi yudo telo, ni problem mar petrol miwinjo wacho ni ok en problem ma Kenya kende, en problem ma international kuma crude oil ae. Ok en problem ma Kenya, onge president makata en mobedi, ero wacho ni an advisor. Wato wachiegni bedo advisors. To kata en mobedi, onge kaka inya duoko bech petrol piny, nikech nonyiswa nyaka gi jok ma ebe ni gini en international. An gi penjo moro ka amada ni mondo mwatiego nikech sa koro tin. Karim Khan ma en jamin buche maduong' e doho mar maunde piny mangima, iluongo ni International Criminal Court ICC, bire pacho ka. Gino kelo ng'ur kuom jo-Azimio, kendo kawuono giwacho ni gidwa ng'eyo ang'o momiyo Karim Khan tiere kae. Kinde ma gichoko sei mondo gidhi gipenj gimomiyo nyicha ne obila ma giwacho ni notimo timbe moko e kinde mag ng'anyo, notimo timbe kama. To giwacho ni sirikal emokele, ni obiro ka nikech sirikal. Weke ere ma en jamaun, waneno ka Ocampo biro ka kane chako tim nonro bang' tulo manomuoche pacho ka 2007 2008. Karim Khan kobiro, samoro kobiro at personal level, nitiere richo mane? Dipo ni nitiere richo mane? Koso Ken, nitiere gimoro minyalo ng'eyo ni noluonge mondo bi otime pacho ka? Weche chike wacho ni ng'ano mo ochiwo chich en gi tich mar proving chichno. Jo-Azimio ema nowacho, ing'eni jo government pok owacho kata kuma Karim Khan nitie. Onge ng'ama, wan as government kata entie kata onge, an pok awinjo kata e jowagi. Jo-Azimio ema owacho, weke ong'e wachno, nyisa ni Karim Khan obiro to en kure, because ka entie Kenya kata ng'oma okele, nikech giwacho e TV kendo giwacho e public. An adwa wacho ni Karim Khan en prosecutor mar ICC. To kendo en japiny manyalo wuotho e piny modwaro. Pinywa mar Kenya ka kuonde ma tourist budhe ng'eny. Samo tourist obiro budho, odhi kata Ruma National Park wakocha. Ere rach ka Karim obiro neno le mathuro ma Homa Bay? An ing'eyo gima Ken kia. Mokwongo adwa ni Ken ong'e niya. Yes. Pes county more county. Kaka dalawa. Nyaka wapenj Gladys ni itiyo gi pesa nade. Kako tiyo go maber kata marach, mano je pinye mapenjo. You cannot, okinyal penjo ni serikal ni dhi maber nikech gioro pes county. Nitie. Kama Suba North, pes CDF core nyaka ipend Millie Odhiambo, itiyo gi pesa maber kose pesa marach. Sawa, time. Ok wanyal bedo ka to wapenjo ni Millie ni koro ni serikal oro pes CDF has never been part of any debate. Number 2. Yes. Owach Karim Khan. Mokwongo Ken nyaka ng'e niya, president wani pod en gi kes ICC. Kin ng'ama osomo law, kes ne chano koweye. Notim nang'o? No, negiketo kisungu wacho ni in abeyance, nikech nok giprove guilty or not guilty. Mano kia wabo puonje pod en student. Ji ariyo en guru.
adwa puonji mondo ing'e. Ng'eni en ko luongo William Ruto ne weni igo William Ruto. Bwa puonji seria. Ne gin ji adi? Ji ariyo. William Ruto gi Uhuru Kenyatta. To nowacho ni jogo no interfere gi evidence. Jok mane dhi golo evidence kucha ni nyiewogi to gi withdraw. Ni nyiewogi to ok gibi e case. To nowegi ok ne no ing'eni ni court kidhi iprove ni in guilty koso not guilty. Biro mar Karim Khan sana. Ateri mos. Ing'eyo point of order. Ing'eyo in idwa weke make allegation ka motegno. Yes. Ing'eyo bati. Yes. Weke make allegation ka koro gima timre. No, ami history mar ICC. Magi kia abo puonji. Number 2. Gima onge go gi prove mare e komka. Karim Khan. Order weke. Karim Khan. Order weke. Gima onge gi prove ka. Ang'isi niya mano emane ruling mar ICC. Okay na. Nowacho ni interference of witnesses. All right. Koro waduogo wach ginene. Wach Karim Khan. Wajeko. Gima notimre. Jogi joluo mang'eny onegi. Tabdhi wacho kata kimaka kata kidega adhi wachi hadharani. Jogi negi target joluo. Onegwa ji mang'eny sana. Majowa gi jo Kenya mzima no negi ndiko ne ICC. Tingeni ka ICC biro nyaka gibi officially. Ni wayudo complaint ni jiole okelo complaints gi koro wabiro timo ginene investigation. Koro prosecutor ni obiro nade? Obiro chamo mogo, obiro neno animals, koso ema ji penjo. Okay. Nikech there is a process mar ICC. Gima timre i raise complaint. Ji mang'eny nondiko ne jogo. Nikech chich bedo ka ng'ato biro. Because kibiro nyaka bedo official. Okay. Ingeni ICC kikia? Sawa. ICC is an arm of UN. Inyisani tulo marorumo. To UN en arm mar serikal kikia. En independent but serikal is a vote. Okay. Koro emomiyo nyaka wapenjre niya to ng'ani obiro go picha koso obiro neno dhok mang'ani ne wacho koso obiro timo ang'o. Okay. Ema wapenjo. Ramogi. En penjo ma aneno ka Ken bende gombo mondo duoke to konyal duoke sani. Nikech nowacho ni biro mar jatelo mora mora e piny Kenya karka mowuok e piny mora mora ka en oyiene mar donjo e piny Kenya nyalo donjo sa mora mora. Puoj gi pak ne in mikete Ramogi TV ratil winjo ko oliet nyako Ramogi. Oliet. Wacho ni pange mane mwaweyo godo. Nyinga en George Bati. Oriti masani elo jamo konya kendo in bende miketo wang'i jowa mineno ka koro mosore kanyo iso ni gin network to kendo gin jok mong'eyo ni ma en twak ipuonjo gada. Oriti masani.